Ramogi thuolo machielo kendo ma orwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore, weche manyien ma bende biro ni odiechieng' ma weche bedo mathoth ahinya e piny Kenya. Kabanya koronga juang tarik 20 ing'eyo gima mano hulo ng'anyo kata maandamano ma bende notimore pacho kae nyatewa ma Nairobi gwenge ma Kaluo kama bende waneno ka oganda no ng'anyo kotelne kanyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kapod gisundo piny owacho mondo mi oduoki e piny ne ngima bende koro giwacho ni malo mokalo. Weche mag ng'anyo gi Ramogi wadamigi alwora duto kuonde mane gitimore kaka ne gitimore mondo ibed ng'eyo kuom gik motimore odiechieng' ma kawuono to koda paro ma bende ogol koda jotelo manitiere e piny owacho. Bende wamenyo nyakoro mgajuang chal mar skunde ma pacho kama bende moko kuomgi ne nyithi skul kata jopuonjre ok nyalo donjo wera nikech ng'anyo no mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Pidia ma oting'o nyaka gwenge mag Baringo kama jonjore ma osebedo kanyayo kuo mag jamni ne orocho weche mag somo moko kuom sikunde kaluwore kod luoro ma obedo bang' nyogi timo monj odiechieng' manyoro kendo lal ngima ng'ato. Mago to gima thoth nyakoro mgajuang waikoni e chenro ni mar Oimore to mokwongo kaka pile wang'iye thuond weche. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga koro lando ni ng'anyo margi biro timore wuok tich bang' chakruok mare odiechieng' ma kawuono. This morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ywak ni Kenya wito omenda mohingo bilion 2 nikech ng'anyo mar Azimio ma kawuono. Moko kuom jong'anyo ketho mwandu e moko kuom bombe ma pacho ka karanyisi en boma ma Kisumu. Warwaki ni machiegni nyakoro mgajuang e chenro ni mar Oimore bed thuolo matudi kodwa 2-3 auchiel nono ka bende wantiere mbui kanyo Facebook live wantiere Twitter gi YouTube Ramogi TV niswa pachi kotende gi magi mwaikoni odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Ramogi jaloko mar welongo ni Elizabeth Otieno nyinga en George Bati machiegni wachako kod mago motende kod weche mag ng'anyo kono wasingoni wabiro keto ng'anyo juma ka juma nyaka chieng' moro winjwa. Mago okweche wanyakoro mgajuang mana en ote mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma otelne kanyo gi Raila Odinga e wi ng'anyo mane gibage boma ma Nairobi odiechieng' ma kawuono. Odinga ma bende obila ne otamo twak kod johera mage kata jofwambo e magawa moro Nairobi ka noyudo thuolo mar loso gi johera mage e landi mopogore opogore ka osingo mar sundo piny owacho mar William Ruto. Walter Nyambaga miyo waler mathoth kotende kod wachni. E tarik 20 dwe mar adek 2023 obedo sigana ne jo Kenya kod kweth mag Azimio la Umoja kalore kod ng'anyo mane otele kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Okinyi mang'ich obila goyo tach kuonde buora mag boma ma Nairobi. E chuny boma e kar romo mar KCC olor kendo dhano ok dwani mondo chopie machiegni ka ema kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod geno ni romo margi biro chakore kapok gichako ng'anyo margi. Komachiele kar dak ma Kibra obila kod jodak gaore kendo bang' dakika machuok e kite kod iro malungo wang' chako bare. E chuny boma bende jo era mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod obila ochako ketore ratil e kite kod iro malungo wang' kirore koni kod kocha. En tulo makao seche buora ka jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance chokore e magawa ma Serena e kar saboro gi nus ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga wuok oko mar twak gi jofwambo kata kamano bilo mosebedo kogo tach kanyo tame ni en kod lange ok ginyal twak pi kod iro malungo wang' e kiro kuomgi. Jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance achiel kachiel tito ng'wech nyaka kar dak ma Kamkunji ka Odinga yudo thuolo mokwongo e chakre okinyi mar golo duonde. Odinga gi lange kod jo era mage chako wuoth kendo ka ochomo kar dak ma Isili, Pumwani kod apaya ma Juja Road ka obila oketo gi ka pi kod iro malungo wang'
imedo kirnegi Odinga eka ochung' matek ni dwache nyaka winji. Mpaka gharama ya unga irudi chini, tupate haki yetu ya uchaguzi. Sasa wakapunga mkono. Sama magi duto timore, jood bura moteno kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwero okang' mager e gino magi wacho ni obila tiyo kod teko mathoth mokalo mar rakruok kodgi. Azimio is doing their work and doing checks and balance. Let them leave us alone to do our work. We don't want jokes. This country is hungry. The police wamekuwa na shida hata kushinda wananchi, na nyinyi you are being misused. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakoro mgajuang wa ng'iye mag mabini puro tenre gi weche go mag ng'anyo ahinya to paro mogol gi jotelo mopogore opogore ma pacho ka. Jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni uchumi mar piny Kenya olalo omenda maromo shillings bilion 2 kawuono kende kaluwore gi ng'anyo mane obagi boma Nairobi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gachagua nowuoyo e kaunti ma Mombasa e kinde mane ng'anyo dhi mbele kaunti ma Nairobi kod moko kuom counties ma pacho ka. Eote mare county ma Mombasa, jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kwa kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo chung ng'anyo ma ochakore ayanga e pacho ka. Ng'anyo ma owacho ni osekelo lal ne Kenya omenda makore lach ma hao shillings bilion 2. The country has lost almost 2 billion shillings in terms of business, and this is money that should have been circulating in the economy. We want to urge these people to consider this afternoon to call off the chaos, the mayhem, the intimidation, because what they are doing is destroying our economy. Kato bedo ni thoth kuonde timo hala no lor, Gachagua wacho ni thoth jo Kenya ne okode oyweyo matok chik mane olande gi jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kendo ni thoth oganda ma pachoka no chope kuonde mag tijegi. We urge the people of Kenya to ignore being incited into violence and destruction of property, because it's not good for the economy, it's not good for the country. And we want to thank those who are courageous enough to ignore threats and intimidation and to go about their businesses in an orderly manner. Bende osingo ni apisas magarita kwe pod biro beda kicha marito mwandu jo Kenya kata ikinde mabiro maneno ni oganda odhi mbele gi tijegi mapile. But I want to assure the people of Kenya that President William Ruto has given very firm and clear instructions to the Inspector General of Police to protect life and property. And as this afternoon, the police have taken charge of the Central Business District. No life has been lost, no property has been destroyed, and those activities will continue for the remainder of the day, tomorrow, the day after, the weeks to come, the months to come. Mabire seche mamoko kuom jotelo ma pachoka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo kik som chike ma pachoka ng'aya to gisom nyaga kuonde matamo gi ketho mwandu jo Kenya kod wacho weche manyalo sia utule pachoka. Kwa hiyo katiba ambayo inakupa ruhusa ya maandamano, pia ndani ya hiyo katiba imeweka tume ya NCIC kushughulikia wale watafanya mambo ya uchochezi. Katika hiyo katiba hiyo imeweka National Police Service ambaye imempa mamlaka Inspector General of Police ahakikishe sheria inadumishwa. Na ninataka kusema awache unafiki, kwa sababu juzi tu amekuwa kwa serikali kwa miaka karibu 6 ama 8 ndani ya serikali kwa handshake. Hayo mambo yote anasema leo alikuwa pale, mbona hakutekeleza? And we know this particular demonstration is a systematic arrangement orchestrated to divert the attentions of Kenyans from understanding the cause and the who's of all these problems we are going through. And we want to tell you, we are coming for you. Jotelo go nyiso luoro ni ochumi ma pachoka krik medo bedo kamarach wirani kata mana jolimbe maya pinje maoko bende koro sechungo limbe mage kaluwore gi ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance Castling mar piny Kenya bende koro medo bedo manyap kipimo gi dola. Nyimenya kwa Ramogi kama ni obila gikone toweyo thuolo jotend Azimio la Umoja One Kenya manomaki kane temo jiwo ng'anyo e chuny boma ni ma Nairobi. Jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi, nyawadgi mar Senate Stewart Madzayo kod jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga we thuolo bang' bede lwet obilago kochakre onyango ma kawuono samano makgie e karomo ma KICC.
Obila ne otero gi nyaka e log tich mar okwach kich kama nodaye dhogi kapok ogeng'negi. Jatelo go Nyakorom Gajwang' ose obila kuom geng'o ratiro margi mano mar ng'anyo kendo singo rido kanda. It was totally unnecessary trying to use the police and the judicial system to settle what are purely political scores. And we want to assure Kenyans that these are things we are used to, and therefore we are going to deal with them in the usual manner. I want to state it very clearly. It is wrong to arrest a member of parliament or a senator who is entering the house within the precincts of parliament. It is wrong, because where our offices are, that is where parliament is. Kenya promulgated a new constitution. In that constitution, we, all of us, including the police and the head of state and everybody, enacted Article 37, which says everybody has a right to demonstrate, to picket, on condition that they are not harmed. Masura ne nyime gi weche motende kod ng'anyo koro wang'iyani kaka weche ne chalo e chuny boma ni ma Nairobi. Lydia Nyakorom Gajwang' boma ma Nairobi ne ok obedo kod odiochieng' mar ohala kaka pile bang' ng'anyo manoba gi rocho chenro mag tich kod ohala odiochieng' mangima. Edwin Okoth ne omondo e chuny boma ma Nairobi ka oluwo ng'anyo no kendo koro okelonwa chal mar chuny boma e kinde ng'anyo mar Jo-Azimio. Chakore okinyi mar wuok tich, ranyisi ni ok en wuok tich mar kaka pile ne oseneno. Dukni ma olor kod oganda manok. Kaka piny medo yawre, onge chokruok moro amora mano mi thuolo kata matin. Obila ne omana alwora mar KICC, kama ng'anyo mane ochan kod jotend Azimio la Umoja One Kenya ne igeno ni nyalo chakore, kendo ka ochomo kar jot mar jatend piny. En kama ne olokore kar kedo e kind jong'anyo kod obila chiegni odiochieng' mangima. Kedo mane olandore e chuny boma, nyaka apaya mar Tomboya kama moko kuom jong'anyo ne omoko e mach. Loche mag obila ne oting'o oganda mathoth mane omaki kuonde mopogore opogore e chuny boma. Iro magolo pi wang' ne okwako apaya ma pile pile jotije mag apis tiyoe, kendo ne en ng'wech mag koni gi koni. Ne jogo mane dwaro timo ng'anyo mane giwacho ni en ng'anyo mamuol, obila ema ne kelo jiemo. Akwayo Ruto kod Kindiki otim nang'o, owe jopiny gimany gima gidwaro, to kopo oketo jogi gidinere ka gigeng'o donjo i boma ka, mano biro bedo lweny. Lweny mane okwako boma kuom thuolo malach, kendo ohelni mathoth ne ok otiyo kata matin. Johala moko ng'wech ne olo, makoro gichako kwayo tend Azimio la Umoja mondo go bede gi piny. To kalure gi kaka wach mar telo mar Ruto ne wapingo, nye chunowa ni nyaka koro wabika mondo wanyisa molo wuod oganda ni wan kode achiel. Wadhi kode makato tek, makata askache bawa gi tiagas to pod waniana nikech wane mwang'e gima wadwaro. Neno ni jakom owere kod wach ma ng'anyo mondo waendelea gi tijwa, nwach kako dhi e town ok odhi maber, to wadwaro mondo wayud kakwa chiem. Jowuoth mathoth ne obet kod achiedh nade kama ne giyudore kind muoch mag magina ka achiedh kod iro malungo wang'. Odiochieng' mangima ne orumo ka Nairobi masira tamalo 30 mar ochumi mar Thurka ne omoke ng'anyo mane oland kod tend Azimio la Umoja One Kenya ne biro timore tarik 20 wuok tich e dwe mar 3 higani. Luoro mag johala e boma ma Nairobi en ni ne gidhi yudo lal ka ng'anyo ma kawuono timore. Mano koro nena yanga nikech dukni madongo, bengi kod ohala mopogore opogore ne oloro odiochieng' mangima. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Ramogi koro adhi ni Kisumu kowuok e chuny boma Nairobi kama kethruok mar mwandu ne okwako ng'anyo ma jopiny obago e boma ma Kisumu. Tend County ma Kisumu Nyakorom Juang osejo maundu ma odonjore ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo ketho mwandu mag johala kod jopiny. Jafwambo marwa James Okoth leronwa wach e wi chal mar ng'anyo manotimore Kisumu. Wuok tich tarik 20 Oganda ma johera jo Azimio ne owuok karombgi dwarogi duoko chien pek mar ngima. Bang' wech maka kod kacha e kind obila kod johera mag Azimio ka polis ne tiyo gi iro malungo wang' to jopiny mane ng'anyo to tiyo gi kite kod orujre. Kweth moro ne otuk kendo monjo kuonde ohala gi kite kendo ketho mwandu mopogore opogore ma kwandgi pok oyangi. Moko kuom mwandu mane okethi oting'o magawa mar Sarova mane ochiel gi kite kendo toyo kich dirisene ka kar log tich mayudie e bade ma Kisumu manyocha eka oyangi ma bende ne omonj kendo wang'o mwandu ma kwandgi pok oyangi kama oting'o nyamburko mane owang', magawa mar Pitson kod kuonde mamoko. Ne ochuno moko kuom jotelo mane dhi nyime gi ng'anyo mondo olos gi jopiny kendo kwedo tim maundu no. Wang'eni leaders moko dhi nyaka jok moko ne dong kar kae ma guide jit kamoro amora. Koro ana wacho ni ka wawang'o tile kik wawang' tile e lam ma lam wane makonyowa wake walam tile oko nikech ma en girwa kendo wabo dwaro ndara maber. Kwayo mokwayo jo matindo kata ma participate e wach mar ng'anyo kik waketh gigewa, kik waketh gigewa nikech magi gige jowa. Kwa ketho gigewa to wano biro bedo gi chandruok. Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o kokalo e oboke bende ne okwedo tim maundu no kendo kwayo obila mondo otim nonro kendo omaki kweth mitudo kod ketho mwandu go. E oboke no Ngire Anyang' Nyong'o ne okwedo tudruok moro amora e kind jomafundugo kod johera mag Azimio mane ng'anyo. Okwayogi mondo kik giyie ni jomafundu kikre kodgi e ng'anyo makoro ochik ni ibiro tim chieng' wuok tich kawuok tich. James Okoth, Ramogi TV. Lydia, odiochieng' ma kawuono ng'eni ji obago ng'anyo to oganda moko bende wacho ni nitiere kuonde moko manyalo bede i kendo oganda maniti gi paro maricho nikech kaluwore kod dwaro mar chik en ni chik oyie ni ng'anyo tim to bed mano mamuol kendo ma irito godo ratiro mag joma moko bende. Batimane mowachoga kaka pile ni samoro ondiegi donje i rombe sama ne oganda ng'anyo gi kwe to moko mabene gi paro mar ketho mwandu. Koro magi gik maduoko wachini kaka oganda yudo ka duoko kata chien inyal ger gimoro higni 5 tikawo ndalo achiel kende tiwang'e mane duoko chien kata mana kaka boma man Kisumu chal gin gik mabede duoko oganda chien kendo en gima medo kwero e yo mamalo mokalo. Mane momiyo Lydia Gesani to yieno mondo wadhi ane wang'i weche ma ogol kod moko kuom kata jatelo mar kaunti ma Kisumu ma en gavana Ngire Anyang' Nyong'o kotenore gi wach mar gima notimore moko kuom mwandu ma oseketi e boma ma Kisumu kaachiel kod bende jogo ma bende johala manone ni ber mondo gitimo ohala margi Kisumu e giwuoyo kendo giwacho weche motenore kod kaka ging'eyo kod kaka inyalo rit mwandu ahinya e kindeni ma pod oganda dhi nyime kod chenro mag ng'anyo ma bende oluongi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Nyakwaramogi nyaka gi sani wadang'iyo duol ma ogol kod gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ma kotenore kod wach mar ng'anyo manotimore kawuono ahinya gi gima ne ochopo mamo kuom jogo mane nie ng'anyo ni nokelo kethruok mag mwandu. Gavana Nyong'o wacho ni ng'anyo nochakore mamuol nyaka jomaundu moko madwachgi pok oyangi ne ochako ketho mwandu.
nitiere jomoko manoriwore kod joma ne ng'anyo ma bende gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o wacho ni dwachgi nyaka gi sani pok oyangi ni ne gin gi dwaro mani hie mano donjore kendo koro chako ketho mwandu mag jopiny. Jomaundu go mane oriwore gi jong'anyo ne otoyo gi kite, magawa, supermarket, bengi kod kuonde ohala mamoko e chuny boma ma Kisumu. Ma otudo kod weche manodir maneno ka kio moko otore. Moko kuom gik ma oseger e boma maduong' ma Kisumu ma osebedo kanyayo weche mag yudo tije kind ojende kata rowere ma yudore e gwenge ma Kisumu kod alwora mare. Nyako Ramogi, gavana odhi nyime kod loso ewi wach mar maundu manotimore kinde mang'anyo. Wacho ni kaka gavana mar kaunti ma Kisumu akwedo e okang' mabor timni. Wacho ni kaka gavana okwedo e okang' mamalo tim manotimore ni. Kaka kaunti wasiro ng'anyo mamuol kendo ok wanyal yie tim mar ketho mwandu. Gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o wacho ni kata obedo ni gisiro ng'anyo mamuol ma bende machiko yie to ok gibi yie mondo mwandu mora mora ma oseketi e boma ma Kisumu kata e kaunti ma Kisumu mondo kethre e lwet ng'ata ng'ata mawuok ne dhi ng'anyo. Lydia ma en achiel kuom gigo ma ni wacho motelo ni miyo ganda kata joma nyalo keto mwandu bedo gi buok to ma duoko ganda chien. Yudo kama bende en achiel kuom weche mano wachi gi jotelo ahinya to kotelne gi kanyo gi Senator Mawasin Gishu Jackson Mandago bende no ketelero nyiso ganda ni ntiere chike ma bende yie ni mondo ng'any kaka japiny Kenya. Kata kamano bende ntiere fuoni moko mag chike go ma bende koro tami ketho mwandu kendo tami mondo iwach weche mabende nyalo siawo tulo e kindo ganda. Ntiere kuma ratiro ni mar ng'anyo gike anyato kaka kugi kama kore dwaro kethe mwandu kanye makore wacho ni odire line gore line kanyo bati abende koro chiko koyieni mondo kore ng'adi loka cha kore chak ketho mwandu kogi kanyo to koira kori mana gi kaka chike mapacha dwaro. Ratiro mar chik wacho ni kamara tich chope ratich ng'at machielo chakore gi kanyo. Miyo kapok ikalo midonje ratich ng'at machielo ne ni chopo mana kamara ratiro oyieni mar chope kata chiko oyieni chope gi ratiro mari. Nyako Ramogi kwa dhi nyime kotende kod wach ni wang'ene duol ma gavana pod medo golo ewi wach makama. Wacho ni akwayo bila mondo mi otim nonro ok mana mar mako joma ne otimo timno to yango bende kadiponi ni nitiere jomoko manoorogi mondo giketh nyingi Kisumu. Parni kinde ka kinde ma ji dhi ng'anyo Nyako Ramogi nitiere gwenge moko miwacho ni ing'iyo mondo ng'iyane kinyalo keth mwandu kata oyo. Gavana wacho ni sama itimo nonro mar mako jogi joma noketho kata nodiro kidi ma oketho moko kuom mwandu e boma ma Kisumu to doher mondo mi obilo bende otim nonro mar ng'eyo ka be nitiere ng'at mane nyalo bet ni oro ganda gi mondo oketh nying boma ma Kisumu. Bati kapo kisudo kotenre kod wach ne nyalo neno ka okinyi ne oganda jo Kisumu ne wang'o tile mag gari to ne ok giwang'e chuny ndara nikech kinde mokadho nwanya neno ka giwang'o gi chuny ndara gino abe ne ketho mwandu mag county. Wang'ne ne gibedo mariye kendo ne gitemo wang'e gi ngapeini kata mane chuny apaya kama bende oganda wuothe kanyo bende oketha peini. Omiyo paro ma gavana temo golo mane dipo ni nitiere jok manoor bende en paro ma nyang'e diriyo bati. Erokamano nyaka kiwinjo ka Lydia wacho ne Nyako Ramogi. Gavana bende wacho ni akwayo jo Kisumu mondo mi okonya rito nyadhi mar county wa mondo waywa joket mwandu mapacho ka kod mapinje maoko. Mana kaka wacho Lydia timo timbe madhi kod ketho mwandu gi nyalo dhiro gi chien kata nyalo nego chuny joma diher mondo mi otim ohala kod oganda joluo kata boma ma Kisumu counties makaluo kata ng'at madiher mondo mi oket mwandu mare kanyo nikech ong'eyo maber ni samoro kotimo mano to nyalo kethore lwet jok ma wuondore kariasore gen jong'anyo to eigi chuny gi to ng'eni gidwani mondo mi giketh mwandu. Nyako Ramogi mao gin weche mowach kod gavana mar kaunti ma Kisumu ewi wachno. Ewi mano bende ojiwo ni akwayo jopiny bende mondo mi ochiw arita ne ngima kod mwandu mag oganda. Kae ma koro ochopo kamiwacho ni ji dhi ng'anyo to nitiere mwandu moselosi e oganda, mwandu moselosi e piny ma koro gavana kwayo jopiny ni kochopo ni nitiere ng'at madwani mondo mi odonj mondo keth mwandu gi to koro okwayo jopiny mondo mi oneni uchiwa rita ne ngimagi kod mwandu ma nitiere oganda wa. Bende bati mano kare nikech kata mana kaunti wa Migori ne nitiere kuonde mane mwandu moko nokethore kata mane ng'anyo manokalo ka be neno ka nitiere ahinya to mine ma bende luongo ni
ni hasla jok mam uso mena moko matin uso nyanya moro matin wango rech moro matin na winjo mbaka moro Migori kama ne koro jong'anyo kao reche e sufuria kama ne chiele to gikawe to gikue to gichame bati wach mabende kora pane duoko nyaka piny welni mago matindo. Lydia, mana kotende kod wach ma iwinjo ka gavana mar kaunti ma Kisumu lose no, nitiere weche mamoko bende monj mano timne achiel kuom magawa moro e boma ma Kisumu miluongo ni Pit Stop, ma bende jogo wacho ni gisebedo e ohala kuom maloyo higni 10 to geno margi maduong' en ni mondo ne giket ohala mondo mi gik moko dhi nyime yo makare. Ne gigombo mondo nyadhi margi ochop Kisumu, mane momiyo ne gitero magawa no Kisumu. Kendo giwacho ni wach mane liekore mbui ni nitiere tudruok moro e kind magawa ne gi jasiasa moro. Giwacho ni ma en mwandu mar jo Kenya matiyo matek mano dongo e pacho ka mono ni kaber to gikete gimoro manyalo konyo gi gin bende yudo yuto margi kod ndiko joma moko bende tich ma onge tudruok moro amora mar siasa kata magawa mar Pit Stop ok en mar jasiasa moro amora kata jaod bura moro amora kaka noselieki e kinde motelo. Bende no bati kanya kar log tich madon mar UDA no ket mokalo nyaka geche moko ntiere mano wang aparo ni mago gin penjo mabende unjbe ni koro ganda penjo repo no ni ntiere duon bura ma ini siro lwedo kan ntiere county moro to gando dhi ng'anyo bedi her mondo wange kendo wanga geche gi bati. En gima wang'e ni ma en mwandu mag oganda kata mana udi ma samoro wirangi mar duond bura moro. Nitiere jal moro mane okawo omenda mare mogedo samoro duond bura ni obira mondo mi gin gi jod kanyo to gichulo wuon odni omenda. Miyo sami ketho ma to king'eni samoro ketho mwandu mana mare jagweng'u kata mar owadu moro mabende ni machiegni kodi. Kora mga juangwa dhi mbele gimi weche go manyien ka bende podwago mana tache mago motenre kod ng'anyo mag mana obagi odiochieng' ma kawuono gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wang'iyane kaka ne gidhi nyime kama johera mag Azimio la Umoja One Kenya ne obago ng'anyo e counties mamoko bende ka ginyiso achiel margi kod tend Azimio mane obago romo maduong' e chuny boma. Ng'anyo no nyakor mga juang' no weyo ka chenro mag wuoth kod ohala norochore. Wadhiane kama jojo ma oluwo e chenro mag ng'anyo manotimore konde mopogore opogore mag piny Kenya kendo losonwa report machalo kama. Ng'anyo no mani obagi kod jorego mag Azimio la Umoja e counties mopogore opogore piny Kenya, Mount Kisumu, Siaya, Mombasa, Homa Bay, Kakamega kaachiel kod moko ne oweyo ka chenro mag wuoth kaachiel kod ohala ne ombemore piny. Dalili ya mvua ni nini? Wananchi wa Kenya wamejitokeza kwa wingi kusema hapana. Wamesema namna gani? Serikali itaenda nyumbani. Kulingana na hali ya uchumi imezorota na lazima tuandamane mpaka tupate haki yetu. Na hiyo yote maandamano tunafanya kwa sababu iko kwa katiba article 37 inatuambia tufanye maandamano bila barua ama na barua, hiyo iko kwa constitution. Joerago mag Azimio la Umoja ne obedo kod rakruok kod obila mabende ne temo riembogi e apaya mopogore opogore mabende ne gibago ng'anyo ka bende komachielo gin bende ne giseo obila kuom ketho margi mar bago ng'anyo. Kata gima watede sufuria unge nyaka wadhi mane maandamano to polisi umi waku. Ruto alituambia vitu sitashuka na niko na watoto waine wako kwa shule, mmoja ni disability. Sasa nimeshindwa hata watoto hawataenda shule kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Obila ne otiyo kod iro magolo pi wang' e riembo jogo moriko ne bago ng'anyo e bombe mopogore opogore. We are in solidarity with our leader, the leader of Azimio la Umoja One Kenya Alliance, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Joka ma wang'anyo kendo wang'anyo. Donge wang'anyo. Okwadwar ketho gir ng'ato, okwadwar wang'o ndara. Lakini maandamano nyaka watim jodalawa. Watime koso kwatime. Kendo wadwaro ni watime gi kwe mok waketho gir ng'ata. Kendo wakwayo ni polise madiro no watia gas kendo diro no lisasi odog chien tek ne ng'ata. Joera gi mag Azimio mani obago ng'anyo ne oram ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi ka giywago pek mar ngima. Matek maonge kaka jopiny nyalo timore. Wajende matindo kata mana tije onge e Migori County waka. Kano chopo odiochienge manyoro utiyo gi sirikanduni marach ma iyudo ka nyaka japiny hinyo. Kulalamikia gharama ya maisha ambayo yamepanda,
maisha ambayo yamekuwa magumu. Ng'anyoni bende ne orocho chendogo mag somo e skunde mopogore opogore wani jopuonje mathoth ok ne chopo kaluwore kod ng'anyoni. Nyithindwa kawuono ok obiro e skul maber. Aparo ni jonyuol nigi luoro e wuotho margi ka gichopo e skul. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nwalieko ni nyakoro mgajiwang ni bende yore mag somo nobedo kod rochro kotenre kod ng'anyo no mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oyudo ni chenro mag somo norochro e thoth skunde mantiere chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono nikech ng'anyo mano obagi kod kwith mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ripota mar Judith Mondi ne oluorore e sikunde moko kendo fwenyo ni sikunde mathoth kwan mag jopuonjre ne nok ka moko to ne jopuonjre ok ochope ngang'. E odiochiengni mathoth jopuonjre ne owinjo dogie kuondegi mag somo bang' yweyo madundo mar half term. Thoth jopuonjre ne tini e skunde, ka skunde moko to jopuonjre ne onge. Okinyi ma kawuono oko mar skund primar ma Kibera, jopuonjre matin kende mantie skul. E twak marwa kod japuonj mane okwayo mondo kik kete ayanga, jopuonjre 15 kende ma ochopo e kwan mar jopuonjre mohewo 1,000 mantie skundno. Ondamo machuo kawuok e skundni, jopiny mang'anyo yuare kod obila. Obila diro iro malungo wang' ka jopiny to bayo kite. Achiel kuom gigo mane nyalo miyo jonyuol luoro mar kelo nyithindgi e skul. E skund primar ma Krisko, weche chal mana gi mano ma Kibera. Klese odong' nono ka jonyuol medo kawo nyithindgi mane omondo e skul. Skund primar ma Lang'ata, klese moko dong' mana kod jopuonjre 2 ka japuonj maduong' makae ne oluongo jonyuol mondo kawo nyithindgi nikech luoro mane en go. Nilikuwa nimeleta watoto asubuhi, lakini sasa kasikia hakuna mashule, nikaambiwa kuja nichukue watoto hawa. Sasa tulikuwa tunajua kuna shule, watoto wakuji, sababu leo ni siku ya shule. Sipokuwa ni maneno yanaendelea. E kaunti ma Siaya, weche pod gin mana macha. Kopogore kod ohala ma olor, ng'anyo mar johera mar Azimio dwoko piny kwan mar jopuonjre mane ochopo e skund primar ma Siaya Central. Ka japuonj maduong' Vincent Kowino koni ok gibi kawo okang' mar kumo jopuonjre moleo nikech ngima ema gikwongo ng'iyo. Nyithindwa kawuono ok obiro e skul maber. Aparo ni jonyuol nigi luoro e wuotho margi ka gichopo e skul. Mamano giman kare nikech security mar nyathi e yo kod e skul gin gik ariyo. Skul wan wanyalo garanti no security mar en kare, to yo nyaka bende janyuol chach ni bupenjre to be en kare. Koro ok wanyal kawo punishment ni nyathi moro amora mok obiro e skul. To mak mana nyithindo mobiro e skul to wapuonjo nikech gin gise report kendo jopuonj to nitie kendo wapuonjogi. Lakini gitin, only about 20% ema ni e skul e lower, 30 e middle kod jo 8 mochopo 50%. Mane kaka wan. To jogo mani e skul waseketo safeguards kendo wang'iyo ni ok wabiwegi aweya mondo gidhi e dala kapok wacheko ni koko chal nadi oko kata luora mar skul kata e yore gigo mar town center. Jumanie ma jopuonjre mathoth ne doki e skul bang' yweyo mar half term, ka gino ma ofwenyore ahinya to en ni jopuonjre kata mago mag sekondar oleo mathoth ahinya to e chuny bomani ma Nairobi, kuma ne thoth ohala kod wuotho chunge nikech ng'anyo mar Azimio la Umoja. Judith Mondi, Ramogi TV. Ramogi nwanyisi kacha ni nwagombo pachi kotenre gi wechegi. Bateno ka janeno miluongo ni Onyango Ogony. Wacho ni polis otim nonro ewi weche motimore Kisumu mondo mak jogo manotimo maundu e bwana ma Kisumu seche mabende ne ji ng'anyo. Mana kaka nwawacho nitiere jok moko ma bende governor ne chich ni nyalo noor mondo keth nying Kisumu. Mana diere makende Lydia kae. To ng'ato wacho mana ni mano chieng' jakosege wacho ni an gima mako dhoga but ni dhano nyalo golo rech e karaya maliet to kweyo. Migori ka wacho ni ok ang'eyo gima ketho mwandu nyalo kelo. Ketho mwandu ok nyalo duoko piny nengo mar ngima makoro sani oidho. Mwandu loso tek ma ng'ato koseloso mare to konye rito ka nitiere e gwengewa. To bende gima omora kata maneno ka bende jomoko puoyo ka en ni Homa Bay ng'anyo no timore gi kwe mane onge tear gas bang'e to kochopo seche mane giwinjore to ji ochako dok timo ohala magi
kendo mano aparo ni jotelo ma Homa Bay mano wuoyo gi oganda mondo mi obag ng'anyo ma muol kata mar kwe puoch gi paka ahinya. Kanyo ang'e ni ing'eyo kaka Homa Bay County wacho ni gin gigeno. Ng'eni bende puoch gi pak na nyaka obila, koro jo Migori gi jo Kisumu ber ni Homa Bay koro ni e kindgi. Gigo wang'e gi sum paro, ging'e kaka oganda winjo bed ni ng'anyo e yo molony mondo mi kik waketh mwandu. Sama ikawo rech mane jirani odhi owaro tikwe tichame kato kiny kuromo titimo nang'o to mane jirani mana uso rech. Ichule koso ichwado gi chung. Ramogi goyo winjie wechego maler koya e japong' marwa Jo Juma watudre kode Bati. Jo Juma miwalera nya kutende kod ng'anyo mar Azimio la Umoja ma bende norocho koda ka chenro mopogore e boma ma Migori koda alwora mare. Gisani nyakorom gajwang' watudre achiel kachiel gi Jo Juma mondo mi walere wi chal mar county no ma Migori bang' ng'anyo makamano. Miwa picha mar Migori e sechegi. Jo Juma. Kabana wiji makare Lydia kachiel kod Bati kuok e studio marwa Nairobi. Kabende nyaka sama weni ante chuny boma no ma Migori. Kabende wasebedi odiochieng' mangima kwang'iyo kaka wechego mag ng'anyo mag Azimio osebiro kadhi nyime e kaunti ma Migori. Sama nyaka sama weni no kakoro kendo koro dhi makare kendo nyaka sani onge koko mora mora. Wabe nyiso ni koro rakruok mano bila nitie kod jopiny nyaka sani koro rumo. King'i apaya machiegni biro kamano ka oganda matin ema nyaka sani koro wuotho koni gi koni. Kabendo bila mana kendo nitie odiochieng' mangima nyaka sani koro osedok e sinde mopogore. Kabende ma nyiso ni koro ng'anyo machal koda mae koro rumo. Odiochieng' ma kawuono no ka nitie rakruok mabe ne obede kindo bila kaachiel kod jopiny. Kabende rakruok ni ne ochungo chenrogo mag ohala kaachiel kod kata mago mag wuoth e apaya maduong' ma Migori kae. Kabende waneno kabende johala mathoth mane obiro kinyi mondo kono ya wandgi ne odok pacho nikech rakruok machal koda mae. E kin rakruok ni kod obila bende waneno kaachiel kuom obila men OCS mar station beno ma Migori noyudo hinyruok matin bang' kane ogoye kod kidi. Kabende japiny moro amora ma nyaka sando hinyruok to koro pok wayudo. Kabende igeno ni koro chenro machal koda mae ogiko odiochieng' ma kawuono ka koro onge japiny moyudo hinyruok. Kabende obila bende koro pod oramo ni pok gibiyiene jopiny mondo bed kod ng'anyo bende koro mano mar koko. Ma en oto bende ne ogol kod jatend obila e kaunti ma Migori ma Kwanjala. Mane ramo ni obila ne rakore mana kod jogo eko mane nitie kod paro marach mati wechego mag kuo kaachiel kod dina paya. Apano bed nyaka sani oganda mathoth koro tiyo godo. Kabende wacho ni kako obila gibiro dhi nyime marito mwandu jopiny kaachiel kod ratiro mag joma moko. Kwanjala bende okwayo oganda e kaunti ma Migori sama ging'anyo gitim ng'anyo e yono molore kod chik. Kabende singo ni obila biro ratiro margi. Kata bende nyaka sani kwano ka koro wechego mag ng'anyo rumo kendo boma ni Migori koro kwe. Kata kamano winjo ka nyaka sani en boma bendo kebedo ga ka sama chal koda mae koro winjo thum koni gi koni. Mabende nyaka sani koro ok winjre. Nyiso ni ohala odiochieng' mangima onge ohala modhi nyime. Kabende igeno ni sama odiochieng' makiny ohala nyalo dhi nyime e kaunti ma Migori. Kata kamano nwa winjo kama okumo jeno bende nyaka sani ne ng'anyo. Koro pod oramo ne ng'anyo margi ok orumo kawuono gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Kendo wayudo odiochieng' makiny chenro ne chal nade be johala yudo thuolo mar dhi nyime kod chenro gi mag ohala to wechego mag wuoth kine dhi nyime kaka osebiro kadhi e kinde mokalo ka onge ng'anyo. Kochakore sani pod wang'iyo mar gento odiochieng' makiny ang'o makiny wakelni. Lydia kamana kaka weche chalo kaka George ma jafwambo marwa ma Migori omiyo waler ahinya otieno ni kaka weche no chalo. Sani no kamana wingi nyamburko moko mineno matin apaya moko ma Migori kono nyiso ni ji koro odok e udi bang' mudho donjo. Onge ng'amoko giduto nyaka polise ka sani odok ywe. Boniface Otieno Nyawawa wacho ni pisa magarita kwe kata polise nyaka koro ng'ene gin bende gibiro bedo oganda maraiya bang' tieko tij beda pisa omiyo koro gitigi ji maber kik girodh ji ahinya seche ma ji ng'anyo ahinya to jogo ma bende pok okoso kata pok oketho chik. Alan Ouko mar Ramula Kabondo wacho ni en bende nitiere kodwa kendo onenowa yo makare gin kanyo gi mama gi nyalego kod oluongo ni First Lady Mbone gin nitiere kanyo Bati. Kabende Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship wacho kanyo ni omor gi weche manyien kendo opuoyo kita weche mabende wakelo e Ramogi TV odhiambo makawuono nyako tendre kod ng'anyo bende wamiyo oganda odhiambo makawuono. Morwa ahinya ni jogi te oyie mondo mi obed kodwa odhiambo ni opuku ochal logo ni opuku ochal lori koso ma opuku ochal laro nyakwar madha ntiere uriri da bed Nairobi anto kawuono
do maya mana jotelo moko kanyo life eno wacho kamano koro wacho ni eno wuoyo ka en gi chien sai nitie kuma chik gi kuma ratiche gike nyako ng'e ni ratiche nitie kama gikie. Emmanuel wacho ni jakom Raila Odinga ni kare, ngima tek manyaka to wang'anya to jomaundu bende kik donje e ng'anyo ma kamano. Kukuod seme maga woro joma seyo baba ni timo marach, oging'eyo ni baba odak maber, nyaka chieng' moro nuwuog e piny ni. Ng'amo kedo ne en mana japiny ma winjo matek gi e sani. Kasto odhoch soja wuod Katieno en to wacho ni opako kaka wandisore wang' jowi ka gin gi min Joy mano gote mare. Okech Eli to wacho kanyo bati ni en gima omako dhoge kawuono en ni nyaka Raila Amolo Odinga iolo kuome pi owuoro wach ma jatend piny Kenya otimo kokalo kuom polise ma pacho kamano pacho. Okech Eli kaeto Calvin Ochieng to wacho ni oneno ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osechako ywagore to kendo wacho ni sani to gachokolo ose ai tesen kendo koro wacho ni onge dok chien girito mana wuok tich back to back. Ilongo ni Dr. Lilian Akogo bende wacho ni okwayo mana jopiny ni kitime to time gi kwe maber mondo kik keth mwandu moselosi, ka nikech mwandu moselosi gi biro konyo ji chung' motegno en kaka mise e kinde mimanyo mamoko. Koro koponi oketh magi to nyiso ni ji omuko mise, ji chako kamora chako chien kendo achiel kar mondo ne ji dhi nyime gi manyo mabiro kirito ma oselosi. Paro mopogore haneno kanyo Faith Mzomo to ywak ni entiere gi Malindi, kata kamano jo Malindi wacho ni nogo e piny luongo no fele nikech ne giwuok gi sufuria gi oliho mondo me gin bende gi sund piny owacho mondo duok piny ngima nengo mar ngima nikech wacho ni gwenge go ji neno matek bati ka bende aora Sabaki bende koro dhi kaduono makata rao kia ni dwa chomo kanya te pemia ge meche mosebedo kodak e aora Sabaki sani koro wuok oko kia ne gidwa dak gi ji e mier okwang'eyo. Ndalo machon kacha ni nitiere dapi abani kete tok dhot kama koro kia koda rao biro thuro ni dapi obed gi ji e mier. Lydia oliho ing'e ni en oluth kuon en radwal mar kuon koro miyo gie sani to kapani Lydia wanyalo kawo ywe moro adundo mondo chako duok kendo kawo muya matin. Kikidhi ambonya kora mga joma duogo gi weche moko mathoth e chenro mar Oimore kete mana kaera mondo tije. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 0711 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Nyakoromogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch.
Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Katok sani ntio di ching mora chiel nyaka diera brongere. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea Ana 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Wasura ne nyime gi weche mamoko manyien kama koro wang'iyo mago mag lemo mabende pod imedo pod ne oganda mopogore opogore mar ne piny owacho chopo singo magi mane giketo ne jopiny yore mag tich e media. Ramogi jwang mane en jalar kom od bura ma Kitutu Masaba Shadrack John Mosi uchamo maka kajang'ad rieko ne Attorney General ma pachoka kara Solicitor General. Mosochamo muma e nyasi manobagi e kar jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi. Ruto yande owalo mose dwe achiel mokalo ne lemo no kendo koro kao kar Kennedy Ogeto ma osebedo kantiere apisno. Nyasi no yuore gi jodito moriwo koda ka Attorney General ma pachoka Justin Muturi. This state ceremony is therefore convened to facilitate the assumption of office, fulfill the constitutional duty set out under Article 74 of the Constitution. Except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or a document of the Cabinet committed to my secrecy. Having served in other capacities and having worked as a lawyer and a public servant, as a member of parliament, I'm confident that you are adequately prepared to work in the office of the Solicitor General, to provide leadership, and to ensure that the government of Kenya gets the legal advice, guidance, and support. Let me also take this opportunity to thank my good friend Ken Ogeto, our outgoing Solicitor General, to congratulate him for a sterling performance as our Solicitor General. Ramogi wadhiane motene kod weche mag monj ma osebed kitimo gi joma undu moko manyayo kujamne nyandwat mar Hoho mar Okaka mamaloyo skunde 10 pod ok dhi yaw nyandwat mar kaunti ma Baringo kaluwore kod monje mitimo kod joma undu manyayo kuo mag jamni. Ramogi jwang maen kaluwore kod luoro ma okwako gwenge Mayatia kod Kagir bang' joma undu go nego ng'ata achiel otieno manyoro kendo weyo machielo ka nitire kod hinyruok mar magina. Wayudo ripodno koya kuom George Bati. En kuyo e dala Raymond Kwonyike manyowito ngimane e lwet joma undu ma wengegi tek ma osebedo ka monjo jopiny. Tho mar Kwonyike ochiro adhola e chuny anyuolano ma bende yande kowito ng'atgi machielo e lwet joma undu. Kakoro ji 4 mamoko pod yudo thieth e od thieth maduong' ma Baringo kaluwore kod hinyruok mane giyudo bang' monjgi kod jokuo jamni. Jopiny maloruk mane ni kod ichwang' ne obago ng'anyo kendo rocho wuothe apaya madhi Tiati kane giloro apaya ma Chemolingot korieyo Marigat. Jopiny go mabende seyo obila kod jolweny kuom rem kedo kod joma undu ne odino ne jalup inspekta maduong' mar obila Nurgabo mane luorore gwengego kang'iyo kaka pedha mar kedo kod arife go dhi nyime
gino manochuno mondo or jolweny mondo dhi ogol gelwet jopiny. Jopiny go ne dwaro ng'eyo kenge ma piny owacho oseketo mar resogi. Tunapoongea hivi sasa ni kwamba watu wawili wako mojari na waine wako hospitali. Sasa kufika sisi kwetu hapa leo ni kuelezea serikali kwamba enough is enough. Nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba tutaingia huko ndani. Tutatoa hiyo watu tutatoa hiyo wakora. Tumeelewana? Tutatoa hiyo wakora, mkae usalama, na sisi serikali tuko hapa kuanzia wiki moja. Niko hapa na mimi niko hapa, siwezi ondoka hapa. Kato biro ni kwan mar obila ne omedi mondo miyo jiwa pedha madhi nyime. Jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap oseyo okang' ma piny owacho otiyo godo mar riwo jolweny kod obila pedhano ma okoni pok okelo lemo moro amora ne jopiny, ka chenro mag somo bende koro medo mana rochore. Madarasa yote hakuna mwanafunzi amewahi kuripoti shule kwa sababu ya ukosefu ya usalama. Sehemu hii shule karibu 15 hawajawahi kufungua shule siku ya leo kama ilikuwa na pangwa na serikali ya kwamba hii ni siku ya kufunguliwa kwa shule. Leo wanafunzi hawako report kwa sababu ya kisa ambacho kilitokea jana, ambapo mtu mmoja aliuliwa karibu na shule hapa kiwanja hapa chini. Na nafikiri wakati watoto waliposikia kwamba kuna hofu, basi waliamua kukaa nyumbani. Hapa kuna msosano ya command baina ya polisi na wanajeshi. Jeshi wameenda kupika kambi huko Chemulingot na kukaa na kusema hatuwezi kusimamiwa na askari polisi. Askari polisi wanasema hawa wanajeshi wangekuja kutusaidia kufukuzana na wachangili. So there is a tension between the two command ya police ya jeshi. So ni kama waelewani. Kato biro ni piny owacho osebedo kalando ni jomaundugo mamonjo kendo nego jopiny kapok olal gi jamni magi biro neno makolwer. Jomaundugo pod dhi nyime monjo jopiny gi wang' teko, ka jopiny giwegi to ywak ni jolweny manoter mondo mi okonygi muojo miruti e gode ma Karkaron kod Tandare maonge joma odakie, kar mondo girakre aching' kod jomaundugo. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhia piny malibamba ma Tanzania nyakoro mkajuang migao ma thieth ogolo chik mondo mipim makende ne jowuoth mawuok e piny libamba ma Tanzania kadonjo e pachoka. Makalure kod tuo moro makoch mapoko yango kore manomuoche piny ma Tanzania jumachiel mokalo. Ripota marwa Judith Omondi leronwa kama ji 5 osewito ngimagi nikech tuono e piny mar Tanzania. Jokanyo mag migao mar thieth e piny libamba ma Tanzania timo nonro ewi tuo moro magalagala ma osekawo ngima ji 5 e alwora manyandwat mar Imbo mar Tanzania. Midhusi ni ranyisi mage chalo kod mago mag Ebola, wach mamedo oganda luoro ni onyalo bedo mano makoch mokalo. Ranyisi gi oriwo del machwakore, ng'ok, golo remo e fuonni moko mag del kod tuo mar nyarogno. Ripot mane ogol kod migao mar thieth mar pinyno tarik 17 dwe mar adek higani ne oyango ni ji 7 ne oseyudo tuono, ka kuom gito ji 5 ne osewito ngimagi. Ne gisechako timo pim mar yango ni chutho en tuo mane. Nyandwat ma Imbo mar piny Tanzania, ahinya to Kagera ma bende ogo tong' kod piny libamba ma Uganda, e kuma jotuo mathoth ne owuokie. Higa ma okalo, chakre dwe mar 9 nyaka dwe mar 1 higani, ji maromo 77 ne owito ngimagi e piny Uganda nikech tuo mar Ebola. Kagera, Tanzania ok bor ahinya kod Kampala, Masaka kod Mubende, kuonde mane Ebola omonjo e piny libamba ma Uganda. Piny Tanzania kata kamano pok ne obedo kod jotuo mag Ebola. Piny Kenya en achiel kuom pinje ma ogo tong' kod piny Tanzania, wuothothi e pinje ariyogi, kendo jogo matimo ohala, matimo limbe kowuok e piny Tanzania kadonjo Kenya. Sani koro migao mar thieth e piny Kenya ogolo chik mondo mi otimnegi pim poni gin kod tuono. Magi gin moko kuom yore ma Kenya tiyogo e neno ni girito ngima jo Kenya, kendo bende gibedo mabor kod midhusi ni ma ichichgo ni koch. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhene koro Mombasa nyakwa Ramogi kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro okwayo riwruok mar piny mangima mochung' ne chiwo kony mag chiemo WFP mondo miyo yar bade e chiwo kony margi ne piny Kenya. Gachagua ne loso Mombasa kama no dhi romo
ne mogo mano mar ngano mokele pachoka kaka kony to chutho ne jogo makech kod oro sebedo kainye pachoka. Jofwambo marwa ma Mombasa Joja oko nigi ler mathoth ewi wachni. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne ochopo Mombasa mar sidho ayanga wuodh chiemb kony maromo tons 25,000 mane wuok e pinje maoko mageto kaunti za pare pachoka makech okwako. Kane oloso e nyasino, Rigathi ne okwayo riwruok mar World Food Program mochung'ne keyo chiemb kony mondo mi oparie moko kuom counties ma bende oseyangore nikech hinyo oganda mathoth to kata kamano gionge kwano mar chiemo no. We have some areas in the counties of Nyeri, counties of Kiambu, counties of Murang'a, the county of Migori, where we have pockets that have similar climatic conditions as in those ASAL counties. So we'll be making a request to the World Food Program to consider non-traditional, non-ASAL areas that have not been receiving support from the World Food Program to be considered because the people in those counties are saving similar conditions and they are also facing hunger and starvation. This sorghum will change the lives, will save the lives of so many Kenyans as it moves to respond to the very biting drought that we've heard about today. But the impact of Russia's war on Ukraine has had devastating consequences, not only obviously for the people of Ukraine and Europe, but for millions around the globe facing food insecurity. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ne okoni dwaro nitiere mar medo kiwango mar chiemo madhi e sikunde to chutho kaluwore gi medruok mar kwan jopuonjre. The number that we were dealing with in a school feeding program was 1.9 million. And the number, because of the kind of situation we had in us, increased over the time. And we are now talking of about 3.2 million school-going children. We need to put a little bit more effort to the schools through the feeding program for the schools so that we can keep our children in school. Magi timore katend wath ma Mombasa bende osingo mar tiyo kanyakla gi riwruoge duto makelo konye pachoka mar neno ni gichopo ne jopiny sa mowinjore. In the same vein, KPA has implemented various projects including the capacity expansion. Our job here is to make sure, Your Excellency, we make this port very efficient and very friendly to investors like GBHL so that they can be able to make our work here and our clearance of goods become fast. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwang'yo mago hala nyakoro mga juang moko kuom rawere mawuok e kaunti ma Homa Bay, Kisumu kod Siaya oriwore kanyakla kadak magem mar sumo paro kanyakla wi pith mar gwen. Kotendgi kod polo kech gikoni gitemo matek mar konyo rowere ma tieko tiegruok margi tok yud tich mapiyo. Mana achiel kuom yore ma gitiyogo e konyo rawere mondo mi olos pesa gi giwegi kendo ked kod dhier. Gitemo matek mar neno ni rowerego opuonjore kaka ginyalo loso ute gwen, loso chiemb gwen, chiwo chanjo ne gwen koda kaka gwen gigo nyalo toko mapiyo maonge midhiero moro amora. We are empowering the youth to join agribusiness, more so on poultry, because poultry you need a small piece of land and you can do large number of poultry, unlike cattle where you need a large space. So we are targeting the youth with the and we empower them on poultry agribusiness and poultry agri-nutrition. Tulikuwa na kuku lakini sasa hii tumeshapata education ya kutosha, tunaendelea sasa kupanua knowledge yetu ya kufuga kuku. I want to urge youth there that are taking this farming like a punishment or whatever, that in this farming, if we take it serious, most of the poultry, we can get a lot of income and we can also grow. Tumefunzwa jinsi ya kuunda malisho ya kuku, ambayo tunajua gharama ya ufugaji imekuwa, gharama ya uzalishaji imekuwa ngumu sana, lakini ukiweza kuunda malisho yako utaweza
kufanya vyema na kunufaika katika biashara yako. Wadhiani nyime korwadhi kadhawat na mchumbika majodak Malindi gi Magarini e kaunti ma Kilifi mathoro tiyo gi aora Masabaki e chenro magi mag pur koro ne kod midhiero wirani aorano koro duono e seche ma oro pod otimonewa e thoth gwenge ma pachoka. Jolupo, jopur kod jodak mag gwengego koro chuno ni oti kod yewni matindo tinde e chenro gi ma pile pile. Miche moko koda miche gi miche mag rao ma odak e aora Masabaki no bende koro sani ni kod midhiero ka gidong maonge kar jot. Jodak go koro kwa piny owacho mondo kuny sokni e gwengego mondo mi giyud pi ma ginyalo tiyo godo pile ka pile. Only about a month ago there was still a reasonable flow of water, and I have even some pictures from that time. And now everything has stopped overnight. My neighbors, the ADC, who had a very big vegetable project just next to me, had to stop abruptly and now leave their fields to dry up again, unfortunately. Asa naomba serikali kama itafanya mikakati kuachilia maji au kufanya wao wakaachi wa mambo pa Sabaki huwa wanatumia maji ya kunywa ule mto. Na huu mto unachafuliwa mambo ya kufanya irrigation na wengine kutupa uchafu hapa ndani. Ndio mambo mengi ambayo yanachangia huu mto kukauka. Maji hakuna kabisa. Sasa tunafanya kuchimba kwenye hiyo ardhi ya Galana ndo tunapata maji ya kunywa. Tunateseka na maji, kwa hivyo mtusaidie, maji ni shida, tunateseka. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera ka. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dio kwach ka kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nokoro mogodong je weche mag tuke kama Manchester